Koramo gikone koro ikruok oketi mogik ne yalo bura mar kwedo yiero ma jatenda piny Kenya moyier William Ruto e doho mamalo mogik. Joyal buche abiriyo mag doho no kawuono bago romo moyiedhi gi jobura duto kendo keto kenge mag bura. Moko kuom weche manonyiedhore en kwan okinde ma owinjore joma ochwalo bura bedogo kod mag jokwed bura. Chris Owino ne oluwo chenro mar doho no kendo miyo lipot e yo machalo kama. Pogruok e kind commissioners mag IEBC odhienyore e lela e nyim joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik e kinde romo mar keto chike madhi tayo bura mar kwedo yiero ma jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Ywarok ne owuok e kinde ma okinde mag jakom IEBC Wafula Chebukati manogidho Muigai kod Kamau Karori ogoyo korgi ni gine ma gin gi ratiro mar chung'ne IEBC ma okweth machielo ma otelne kod Paul Muite. Ne ochuno joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik mondo donjre e wachni kendo kawo yweyo matin mar golo chung' margi. Bang' wuok e yweyo matin, jalup ogai mar bad migawo mar doho Philomena Mwilu oyango ni joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik onge kod teko ma yiero ng'at maloso e lo IEBC ka onyiso gi mondo gitiek lweny manie kindgi giwegi. It is not the work of the commissioners of IEBC, whether in majority or in minority, to procure any services. That flies totally in the face of the procurement law in this country. As we sit here now, the four who purport to have procured have committed a criminal offense. It's our considered view that this court cannot deal with the issue or any dispute as to the legal representation of the IEBC as an institution in these petitions. That is an internal issue which must be resolved by the IEBC, its commissioners, and other internal organs. Lendo makamano ne omiyo Paul Muite thuolo mar chung'ne commissioners ang'wen mag IEBC mane obalo kod duoko mag yiero e bura madhi chakore chieng' tich adek. Doho bende ogolo chung' mare ewi moko kuom ng'ur mane ogol kod kweth mar okinde mag jatend piny moyier William Ruto. Fred Ngatia Oriko kwayo doho mondo med kweth mare saa achiel ka olero ni seche mane omigi nok ka ipimo kod mago mane omiyo kinde mag Raila Odinga kod jogo makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto. The total time given my learned friends, all the 8 of them, is 8 hours. I have been allowed 3 hours. I would have requested you, Madam CJ, if there's any way you could allow me at least half the time that my opponents have. Number 5, we have 3 hours. The respondents similarly have 6 hours. And I think that taking into consideration the time that you have to hear and determine the petitions, I think that the time allocation has been very fair. Kata kamano, doho ne ochung' kar tiende kendo wito oko kwayo makamano manyiso ni okinde mag William Ruto dhi bedo kod seche adek mar siro yiero mare. The request for additional time by counsel for the first, second and the 9th respondents over and above the time allocated and issued earlier this morning is hereby declined. Kweth mar Ruto bende oyudo buok machielo bang' doho mamalo mogik wito oko kwayo margi mar miyo gi thuolo mar medo kwan okinde maggi. Ngatia onyiso doho ni joma kwedo yiero mar William Ruto nigi okinde 16 ka ipimo kod okinde 4 kende mag jatend piny moyier William Ruto. But surely it will be very difficult for me, and I say this in all fairness, to be able to master a defense against all the 18 lawyers when all we have is a team of 4. And if my learned friend thinks that there are too many petitions, they can concede, that's all. The number of counsel permitted in the courtroom beginning tomorrow remains as directed by this court this morning and shall be firmly enforced.